nigi chiwo ne sirkal machiegni. Onyalo nyisowa, daktari, osechopo kama koro mae yo mayot manyalo konyo sirkal chopo dwaro mare, nikech bende kwang'iyo moko kuom bede migepe mag sirkal machalo kaka mochung' ne teko mag sitima pok oketi e chenro ne, yudo ka samoro gin magi pod dhi oko machielo kocha. Ang'o matimore momiyo gin to magi diponi pok obedo to computer ni en ang'o ma Dr. Aete wacho to computer? Ing'eni Dr. Aete nigi wechene, obiro gi mirimbe moro ka mopogore gi wach mana aonge gi mirima jaduong'. En gi mirima iwinjo ka daktari wacho ni kani sirkal masani notugo tuk kompyuta emomiyo gintiere sirkal. Mamano to en emowacho gi pache. Kaeto bende ochako miyo jo Kenya bedo gi luoro ni ok onyal tiyo gi kompyuta. To sani ineno kaka wabedo ka sani ni. Yes. Dong wabedo ka oloso, ambi aloso, imbi loso. To mamowa mfangano kucho nenowa kendo winjowa. Mano odhi gi yo mane? Odhi gi yor kompyuta. Koro kik daktari ket luoro ne jopiny, nikech yor kompyuta ni te ene yo kende madhi mbele kopogore gi yo moketnwa e muma. Sani e ngima dhano ka dhano en ka ok itudori e weche mag kompyuta ka tidong' chien makata kit ngimani bende nyalo bet ni opogore. Miyo sani ok en mana ni wadwa bedo gi nitie rieko moro e sirkal ka ni sirkal dwa lal gi pesa ka dwa dhi kama nade. Nikech sirkal ni ema nyaka choko osuru, to kendo sirkal ni ema dwaro mondo mi otimnwa achiel ariyo adek manyaka tim ang'o? Manyaka tim. Maka gimoro timore kamoro amora. Dong' yo mani sirkal saidia. So sirkal ang' no saidia to gi pes mage ma ok ochoko. To bende ok wanyal bedo gi kit ngima moro ni pesa mar sirkal mar osuru ni choke kamoro amora, ng'ama dwa choke achoka to timo gima timo gimohero. Chuno ni nyaka koro wabed gi chenro ma pes duto mag sirkal ichoko kamoro achiel ma jo Kenya te ng'eyo ni pes duto mochoki en pesa marom kama. Awinjo ka daktari owacho gimoro kanyo ni kata mana chulo school fees. An ok en gima rach, nikech wan bende waduto te kata sani kwa chulo school fees wachulo e pay bill, mana kata kodhi e bank ichulo e pay bill e koro kotimang e koro kodhi e bank kucho. Ok en gima rach, nikech sirkal ema imiyo ineno ko wagone ka kura bang' higni 5 ka bang' higni 10 mondo mi gitimnwa gik moko mwadwaro mondo mi gitim. To ka sirkal obiro gi program mondo mi peswa michoka choka, kech ok diang' obed ni choko pesa koni gima pesa no dhi timo bende wakia. To sirkal to wach ni amiyo usingo wabro timo gima kama. Yes. Ok diang' gitim gigo ka ok gitim ang'o? Ka ok gichoko pesa no. Ka ng'ato nigi to kuom sirkal, kaka Bernard nigi to kuom sirkal chakre ne nyaka kawuono chal ni pok ochango, to abro loso kode bang' ma abro neno kako nyalo chango. Wabeda gi chir. Yes. Ni mondo mi wang'e, nikech owacho ni education is the ball. Education ok en the ball. Mapani mano to nowacho wacha kisungu. Part mar education mobedo the ball and technical to kod ECD. Modong' tineno ka sirkal dwaro mondo mi ochok pesa kaeto gior e skunde. Nikech dong' waywaga ni pesa pok ochopo. Tini dwaro mondo mi gigol kanye pesa ma pok ochopo ni e skul ka ok otimang'o ochoko osuru. Nikech sani gin wachulo chiegni school fees diriyo. School fees mwachulo kadhi e skul cha, kendo bende pesa ma sirkal moko magisechoko bende gitimang'o giore skunde kaka capitation. Miyo kata beda ni pod idwaro ni mondo miyo tim public participation. Mago to procedure mag chik. Yes. To ken gima rach ni wan gi namba kamoro achiel wachule pesa. Nikech kichulo God Kweru primary, gintiere God Kweru secondary school. God Kweru primary school, yes. Kata God Kweru tire St. Erin secondary school bende kanyo. Koro iluongo ni center ngo. Koro ka chulo school fees mar St. Erin ibro miya kumatimango kumandika nying nyathi gi kumandika nying school. Ma school no bende nigi code ne.
makose dhi kacha wang'eyo ni skul ni St. Erin ochoko pesa makama ma pesa no ioro negi kaeto gi ma sirkal bende medo cha bende itimo ioro negi koro wang'eyo ni ani yudo pesa makama ang'eyo ni moko bende jomoko bende wacho ni an skul ate amodo ga yien atero yien amodo ga yien tatero ka amodo yien tatero e skul to ka chopo e skul kacha to basa nyisa ni yien mimodogo pesa ne en siling 1,000 manyiso ni skul owinjo bed ni siling 1,000 giketo e ariyo cha manyiso ni George kata min George nokelo pesa makama odonjango mondo mi wabed gi kaka wanyalo account ok wanyal bedo ni waluoro ni ok wanyal ni sirkal ok nyal tito sirkal emotimago imuri to wata sirkal be manyo timogo manyo wayer Dr. Ete Charlie ne gi wach ka skul wacho ni wan onge gi pesa no in kila yien pesa motere mondo wang'in